ma oko ponono kiyudo tiegruok makare mano kalure gino mwach kanya kaunti ma Kiambu. Bad migawo mar Mbalariany no ma Nairobi ma bende osebedo ka puonjo joma mine yore ma ginyalo dongore godo. Ochako chiwo puonj ahinya kaluwore kod ber mar pith mar rabolo. Puonj ma kamae ne gichako e kaunti ma Meru kaachiel kod mano ma Tharaka Nithi. Ka oloso e kinde mane giyango chenro ma kamano ne grup joma mine maromo 100 e gwenge maga Ntarene kaachiel mano mantiere kar chungund burano ma Imenti South. Jodito mopogore opogore mantiere sekta mar lony manyasani wacho ni okang' ma kamano biro konyo e chwalo pith mar rabolo. Jaod bura e kaunti ma Meru Mano Elizabeth Kailimia ma bende okwayo piny owacho kaachiel kod sirkand kaunti ma Meru mondo okaw ting' mar konyo joma mine ma kamagi e timo ohala magi mag tiegruok. Banana. You can use even the leaves, you can use for different, purposes. I understand you can even have vegetables and so on. So we are saying that we would like it to be an industry, in this area where everything we have about bananas and so on is produced. The other problem we have in Kenya is sustainability, and we have the county government here this afternoon. We have our area MCA. We are in collaboration with the governor of Meru. If women are empowered in economic empowerment, if women are empowered to fight security and also to resist other issues like gender-based violence, that's how this country